election. Kumachielo eni jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kawuono loso tok yiero manyochane obagi pacho kaendi mabende duond burano ne oyudo kombe moko kaluwore kod duoko manyochane olandi kod IEBC. Gachagua wacho ni gin kod geno ni DCP umbe pod biro bedo malache pacho kaendi kaluwore kod duokogo, kendo okwayo johera mag duond burano mondo mi obed mana motegno ka okoni gin kaka kweth makwedo sirikal gibiro dhi nyime chung' kanyachiel ka bende okwedo lipode moko ma owacho ni sani fuong'ore ni yande ne owacho ni kaunti ma Nairobi ibiro kawo telo mage kochakore gavana koda ka MCAs duto kod duond burano mar DCP. Owacho ni magi weche maonge korgi koda tachgi, kowacho ni koluwo ni DCP biro konyore koda duond buche mamoko manok moting'o koda ka mano mar Wiper mar neno ni kuonde ma DCP ni koda huma malach. Wiper kod jokanyo mamoko magintiere e bwo riwruogino biro siro DCP lwedo, ka bende DCP oikore mar siro lwedo duond buche mamoko ma umgi lach e kuonde ma gibiro bede kod jochung'. E seche gogo bende ogolo siem ne duol mar IEBC mowacho ni nyaka koro bed motang' kaluwore kod kit yiero manyochane otae pacho ka tek 27 ma okoni oganda jo Kenya pod kod penjo mathoth maloyo duoko e wi ikruok margi mar biro tayo yiero maduong' mabiro 2027 e yono maratiro. Because we listen to the people, we have information that this regime would want to play the Bere North, Malava, Narok, Magarini, and Banisa script in 2027. I'm sorry, Mr. William Ruto. Let me speak to IBC at close range. You watched all the above and kept your silence. Before you, we had other IBC commissioners dine with the oppressors of the Kenyan people. But the good thing, it is not all of you. We know who is doing what, and we shall name you one by one. Where Wiper is strong and requires DCP support, DCP will support. That is the arrangement. But you see, they want to create a narrative, oh, DCP wants to dominate Wiper. Nonsense. We are very strong partners. That is how Stephen Kalonzo Musyoka took over the DCP campaign in Magarini. That is how close we are.